Erokamano ahinya nyikwara moga jwang' kuom yie mondo bende ukete kaendi e chenro mar bende go mbaka go ganda luwo ka nyikwara moga jwang' wan kaendi kod Odiwo ja Obwanda. Chal nade? Akweba. Erokamano kuom moloyo J Media kaendi. Ya ling mos. Osekawo kinde nyaka ne wago mbaka kodi kaka J Media. Yes, ang'e ni kawuono chak imanya kendo idwa ni jogo goya kendo kosi. Jogo ok nyago bwana. Jofwambo umanyowa mondo waba wach. Ok wamanyundu ba. Wacha adier mantie. Wabro wache. Kabisa. To ngima teri nade? An makare. Nairobi tek? To wang'iyo kode, otek pile. Nairobi tek tung'iyo kode? Wang'iyo kode ba. Ngimani mar usani teri nade? Usani wadhiro ndalo moko bende nyaka ilal imany pesa ifix ngimani yeah. Koro ngiso ni lalo e wang' jopiny nikech nitie simu moko manobiro no Odiwo lal kanyo. Odiwo ja Obwanda lal kanyo. Antie to miyuda ni. Asante sana kanyo nyikwara moga jwang'. Koro kaka ni Odiwo ja Obwanda. Odiwo safar mari mar bende donje mbui kaendi ochalo nade ka bende oganda moko ong'eyo ni nena kaendi ong'eyo ni kare ka okang' mane donje mbui kaendi. Okawa ndalo mang'eny. An usani nachako chon emomiyo bende aonge pupa, aonge gik mang'eny. Adhi mana mos. Usani en gimitero mos, sana e gimitero mos. Idhe ndalo moko bende lal iyweyo iparo pachi chak iduogo to kong'iso ni dhi chuth. Higni adi nyaka donjo sani kaendi Odiwo? En higni mang'eny. Sano dhi 6 bwana. Nyaka donjo sani kaendi? Yeah. Skandal mamieno ji gi osemaki chieng' moro achiel. Machalo kaka? Mago mako ji e TikTok kaendi mara mama mos moro keti kamoro chulo ni ot. Mago yawuoyi malezi ka Mr.Kede gini. Ama iluongo nying Mr.Kede kapo, Mr.Kede timo ang'o? Donge wana yude TikTok ka mon discuss. Wach ang'o kuom? Ni nyocha oorne pesa moro. Omuonyo omenda moro makore lach. Bwana chuo bed goruma. Mon maluoko sande e pinje mag Warabugi. Bwana ji owe chamo pesa gi adieri ma Nyasaye. Ka Mr.Kede ng'ama duong' ma wiye duong' mo miluongo ni Mr. Thanyo. Nyalo chamo pesa nyako moro maluoko sande ne Warabu malo kuchocho ya. Ok en gima ber. En gima kwedo okang' mamalo. Kwedo okang' mamalo. Ya Watii Matek. Gimoro ma chuo luo tindo keto ni saa 4 okinyi. Bwana ni yudo ng'ama wuoyi maduong'. Ajwang' en gima lit ka ng'ama wuoyi maduong' bende obedo TikTok. Ni embe en guest. To discuss chuo wetene e TikTok gi mon. Bwana wadhi marach. Wach malich miwuo. Wadhi ma Pascal Sungu gini koro nyaka loko pachgi. Ok ni wagoye, ok nadwaro mileage gi Pascal Sungu. Anji nong'eya kapok Pascal Sungu biro. Mr.Kede ji nyocha kong'eyo nyoro ka Odiwo osebede game ndalo mang'eny. Kede ok nyocha ochako mana go inda kowang'o radio. Ka onge ng'ama wang' ne radio to moko nyinginda. Ok momiya mileage matin. Tinde ko post likes 4 emine e TikTok. Koro gibed mos. Ok ni koseyudo mileage mo matindo koro kono go mon modak pinje mag Warabugi. Bwana Kede nyocha timo gima rach sana. Mara ka omenda ko kuom nyadendi moro. Iluonge ni Lady V kosi ng'e nga. Aneno ka Lady V ywak marach noro ne Mr.Kede siling 40,000. 250. Mano mokwongo oro ne 40. Koro koriw gi to biro 250. Yawa kata nyiri bende otiye gi wigi. Ng'ato kaka Mr.Kede. Ioro ne siling 250 odwa timo ang'o? Gi date. Mon gi bende okoso joma gi date. Ng'ato kaka Kede mana fundi radio mawang'a radio. E korido moro mutito wandei. 250 odwa timo nade? Ng'o medo go stock to wang'o radio to dhi mbele. Odwa medo go workshop. Machanga molusi direction madino we kuoyo kuom omenda. Onge ng'ama dong'eyo ni ng'ato nitie ni Mr.Kede. Ing'eni gima rach ni Kede wuoyo kuom omenda. Bwana inda rimbo Mercedes GL. Inda ng'ane Mr.Kede ng'ado ndara ka mwanda pile mtito wandei. Mane gwe kata gi gari to luongo nyinge inda. To riemba piko. Totar. Pile ka pile to wuoyo kuom omenda. Mane describe Mr.Kede. To kata madondo ma ji ng'ado 30 bobe kibanda ni. Chwere luya. To wuoyo kuom omenda ng'ama riembo GL. To chamo hamburger, hot dog, to dak maber to nigi dhako. Odiwo inda no chuli Lady V wuoyo kuom Mr.Kede. Chula. Temo koni ni inda gi Kede. Ng'eni inda. Koro wapim kong'o. In Mr.Kede manokonyagi. Inda Matel. Ya wabekade mesa chiel ya okradi. Ng'amolo yolo baba. Ni ng'alo yolo.
Oloi. Koro Mr.Kede obed mos. Oket maino mare wang'o radio. Mane gima bro konye to obiro social media gi pupa. Content gi ni ka Kede onge go. En ni koko wuoyo kuom minda kata jakadala. To onge content. To dongo swag moro. Godongo swag moro to onge content. Koro gino dhi oaipe malo. Koro mon maluoko sande pinje mag Warabu gi. Bende gite ma wigi ng'ich ka pi da pi. Ng'ato kaka Kede timo 250 nade. Ng'ama pok nomulo kata 100k mamare. Odhinyiewo ka pi. Ochago ngwari. But mane gimo nyalo timo content creation to ingo Kede adieri. To kiwuona wuondi, dhi handle mare ma TikTok. Ko post kawuono, bwana likes 3, 4, comment 2. Nikech nobiro gi yanyo ji, oyanyo inda, oyanyo jakadala. Koko wuoyo kuom opija. To likes onge. Koro kotemo koro ni awe ywara gi joka koro tim gira onge. Yes, wan kwa ling kwa create content to biga. Koro sano sitiko dweche mang'eny kapok abiro TikTok but I'm around. Kata inigeni I'm around. Nyidendi ma oro pesa gi. Inyalo wacho ne ng'o ma keto seche moko jomoko dak Kenya kaindi moloro jothumbe jone gero jothumbe mokalo nikech jothumbe gi seche moko miyo gi kanyo endi mileage weche go mag luongo nying gi thumbe ma igolo kanyo endi e piny luo. Adieri makende ne jathum ok bi weyo chiege ma gidak go. An ok adwa wuondo nyiri gi. Kon gi ura adieri. Jathum ok nyal we chiege ma gidak go ni nodwa kawo nyar TikTok moro ma dhiga live. Mano gima ok nyalre. In ibro chami ka snack tiboli to chiege to mate breakfast gi sapane mochamo to gidina in snack ikalo kodi e wang'o nyango kae to iywei koro mond TikTok kidwaro jathum kadho kodi ka snack inowere kodi. Yes. Koro to be onge jowangla mosedet nyako ma onge pesa. Kionge pesa jathum bro go rubber stamp to were kodi kata simo kobiko joni unless ni nigi pesa minyalo sponsor shows mano jathum bro bedo kodi adieri makende kionge go ling mos go rubber stamp to we ange ywagri TikTok godhiambo. Wabro like. Yes. To jothumbe bendo luor mondegi giwe chodo nyi TikTok moko ma nyiri moko mo lose direction nyiri go tindi luongo na bed nade piny rumo abed nade piny rumo type of girls gi date nyiri ma decent iwinjo ntiere nyiri mok dwa kata no ng'engi magi social media mane monego jathum otimre nade odhiye iwinjo gima ji okia chini ya maji mok ni kinyi chak iduogi njao nyingi kende TikTok tidwa nwa mieli ni gocho ok wabi mieli nikech kwa winjo kaka iri ji discuss wadhi mielo upcoming moro. Yes. Teko mar mudho wacho ni nie TikTok kaendi mara sindi no nyiewo gari gi pesa moko mochoko kuom oganda go ikima dhi live. Wach kama ni nyalo wacho ang'o kaka Odiwo ja obwanda. Teko mag mudho. Awinjo ni ji dhi ka juoge. Ok apar maka mana Vegas to gimedo views. Ok ajuoga moro ok inyalo attract go viewers ni bed gi nyota. Mago miriambo. Dhano tiatia matek. Kiamua kwa ji TikTok kwa ji to we wuondo ji ni dhi ajuoga ni mondo maintain go ni bed relevant. Onge ena begging to tap tioro ni onge nyota moro kacha. Jiwe wuondre. Jiwe wuondre. Onge ajuoga moro minyalo dhi mangi keta yaw go live. Nabiro wuochi. Mondo ami gift. Mano ok nyalre. Ngana nisebedo persistent beggar. Koro nyaki beg kidhiga. To moidho ndege. En begging Pro Max. Wacho jawa kaenda ajawa polo wach mimacho makamaedi. Uru wuondo jajawa ke polo. Wami for example. Ntiere jathum miluongo ni anyway en Inda. Ang'o miyo Inda seche moko werga mokawo initiative molem. Mogo chonge piny molem. Jathum moro akiani luonge ni ng'a anakia kiana thumbe mosewero. Nyocha bukare ndalo moko ka ni Nyasaye onge bana in inyalo yie ni Nyasaye onge. Nyasaye nitie donge kendo timo gik madongo dine ok Nyasaye di koro kina jwang juni. To jathum moro ma Nyasaye nyocho gwedho Nyasaye moyanyo no gwedhe gi kode mokadek monyalo wilo kogocho Takis Las Vegas Chivas to gitegi yudore Kagundo Road. Onyalo wilo kaka inyo dhi e show moro after mabero ong'ado mana bath ndara gi kocha nyalo bukore ni Nyasaye onge. Mano wach malicha. Wich no nyathum nyalo wacho ni Nyasaye onge.
Bana jothumbe matinde gi akia gima timogi bana. Nyasaye kosegwedhe mathin. Ng'ene kwachako gi Odos, iluongo ni ng'a, boy landlord gi Uma basement. Jogo gin joma no struggle. Sogo winyo. To jok matindo biro era mar wamama gi ni isegolo thum moro achiel. Imieli mathin wamieli e TikTok. Iseyudo piano moro ni koro in gi kiburi. To pok igik inyalo yanyo nyaka Nyasaye. Bana jothumbe gi ofuo kabisa. Wach malicha. Jothumbe machon ka. Bana joka no struggle. Joka no struggle. Kikawo kata Inda, Odongo, Musa, jogo no struggle. Sani to giyude mayom. Emomiyo gicha nyaka Nyasaye. To jathum. Gima adwa kuonga koni ni. Jathum ok onego bed ni dhi live e TikTok. Idwa maintain, idwa konowa ni in jathum nat. In a star. Onego bed ni waneni kwa biro show ni. Wachulo mondo waneni. To akeni jothumbe matinde gi nitiere jothumbe mok dhi live ing'egi the big five. Odongo ok dhi live, Inda ok dhi live, Jakadala ok inyal yudo live. Inda dhi live e Facebook but page kogocho. Mano gima medo quality. To jothumbe matinde bana gibedo nyaka gi ji e TikTok live yawa. En ang'o, en chandruok mane mogore kuom jothumbe mag ohangla matindo. Fans. Fans gin go already. En thagruok mane mamiyo jo ohangla nyalo dhi live. Jathum ma joluoro nyalo dhi live gi ji. Odhi perform. Ing'eni in a star. Ok onego bed ni ji neni anena ga sate. Nyaki akia ni samoro en lack of education. Art mondo mi produce quality nyaki ipuonjri create what is called scarcity. Nyaki bed scarce in nature. Dongi somo gigi. Nyaki bed scarce. Iberi ng'at ma ok nere. Ok ni ka ng'ato dwa wuok kodi to ng'eni ang' no yudi mayom e TikTok live. Tin jathum in star. Kidhi gocho Kagundo Road to saa 2 otieno wan kodi e live. Bentiore haja bia mieli donge wasewuoyo. Wasenenore. Onge haja. Koro jathum kodwa ginene, kodwa bedo ng'ama star to oketo quality e gimotimo e thumbene. Ok onego bed no biro live. Obiro timo ang'o live. Samoro ni mondo oyud fans mileage mo. Oyudo kure. In gi joma wacho yudo ka 100 to joma mieli kata 500. Ere kuma ji ng'enye? 500. Jo 500. Ko jathum ok onego beni biro live sana e TikTok. Ni embo kete malo kuno ni koro discuss nogo gi jimba. Ko wacha ng'o. In star. Nyasaye omi talent niya. Ji kadwa neni to chuli. Inda ka gocho Benelix. Dong ji dhi in big numbers. Nikech en gaska. Inene me interview. Inene mana ko otimo gigene. Facebook page ogocho. Seche gocho live. Ok ni ene otanda to dhi kodu live. Onge pogruok e kinda gi ja ohangla. In fact, I'm a star more than ohangla moko madongo go. Odiwo chuli mondo ibi soko jo wang'wa. Ok no chula. An star moingo jathum mar ohangla madhi live gi ordinary girls mo lose direction. Maga jothum miyudo ni otimo video. Jathum otimo video. In fact, gima dwa kono jathum mag ohangla. Ipana ng'omiyo Inda Jakadala gi Odongo gini. Yudo views, 1 million views mayot. Gitiyo gi vixen mopondo. Nyiri moko magigolo kuondo moko ma ji okia. Tidwa kawo no vixen momadho go keg Kagundo Road ni e video vixen mari. Do you expect me to view bana? Weuru wuondo jogi. Ma koro personal. Ikawo vixen moro mamadho keg Kagundo Road. E ba moko mopangore Charina kaigi. Nidwa ni a view gino. Ma mi watch time mi yud pesa. Ng'ane video vixen maber. Video vixen kure. Bana ntiere gimatemo koni ni scarcity. Manyo ng'at Waweru nyajaduong'. Ni neno ng'ami ng'eyo kanyo manyako. Onge. Nok ing'eyo. Weri gi nyiri moko mo lose direction mamiela jawa pile kagi. Ni ema dwa bedo ni vixen e video. Video no bro chama 17,000 views kati leo go to ji ochako golo thum. People will not wait. Kata Moge tim nang'o diwo. Gikawo vixen. Bana be ji ong'e gimiluongo ne vixen. Vixen ok ndukruok ma nyieo ohangla ndukore go e kona. Ng'ato oseyudo bed sita moro miele e tie chone kamotede cha. Ni koro en jo ohangla. Maka onge, maka ok vixen. Maka prostitution in hidden way. Iwinjo? Bena binge ng'amiluongo ni vixen. A video vixen. Wanda iwuoyo kae wi video vixen. Video. Binge ng'amiluongo ni video. Wakana iPhone mondi. Kanana iPhone. Yeni wacho moseloso wuotho gi iPhone. Koro, being a video vixen be ji ong'e gimiluongo ni vixen. Ler negi. Vixen tiende niya,
kaka jingi inyalo sell. Ka in video vixen to kawuono imiele Gesa, kiny imiele Benelux, orucha imiele Las Vegas, in vixen. Vixen ok dhi ga e club moro amora. Vixen igone simu ni bwana, wan gi deal. A shoot video. Kwa shoot mwatieko, idwaro pesa di. A vixen bro koni kwa shoot adwa 50,000. Nyiri moko manigi kech ma odak e bed sita gi single room Kagundo Road kagi. Gimomiyo gipongo video mag joangla. They are cheap to get. Itime kala nono. Siling 2,000. Samoro bende ng'iewo ne Chrome to en vixen ni e video nyaka rum. Okay, momiyo joangla duto kelo nyiri mamielo TikTok. Dongo chulo Odiwo mondo bikat ne joangla. No. Anakoni fact. Check Big Five. Disepenjori why and how do they get views? Ang'o miyo giyudo views? Tang'o miyo gin relevant? Nikech gik magiwero gi unique, gi joma participate videos mag-gi unique, pok nonengi. An kaka Odiwo ok anyal cheko nyarwangla wamielogo thum pile ni e video vixen ni tidwa ni a view ma comment chieth guok mago gik mok anyal comment. Nyako mang'ega nyaka ni kosemer to madho panty removers idwa ni a comment ni video no kali. Gino ok kali. Ka video kali chakore gi ng'amo participate, ng'amo shoot gi kaka jathum otimo. Iwinjo? Koro jathum kadwa hit, many vixen maoko. Many kata vixen mok winj dholuo kata bed nyarukuyu moro to onyoka en gima fine wine. We kelonwa nyiri ma Chrome oseketho chunygi motuch ni e video vixen mari. Ok wabi view bwana. Ok wabi view. Awinjo kane Karamoga Jwang gikel video vixen mo oseneno kanyo ende nyi Karamoga Jwang kaende kendo bende kaka waparo ni maendi en mana ng'isi gino ndi madhi mbele kata gi ok wako ng'ato to wakelo mana mondo ing'e gimoro mbe ni timo samo winjore. Odiwo ang'o ma in go ne bende upcoming so bende samoro osegolo thum achiel hit to weno osemeke upcoming bana gitem wer joka poko wer iluongo ni ng'a wawacha wauwa ing'eni wapuonjore kaka onagi papati anyaka nochak wer wende gi koko mosegoyo te nyaka nodonje thum. Anyalo wacho niya thum mosewero momora ing'eni credit wami ng'ato kapod ongima en wer mano wer achien mar Verani kuom mando nate asungi mokwongo nyamse mano kende. Otherwise Mopao obro bet maber owe koko mang'eny. He is talented. Omany kako package owe fight gi the big artist oji package o lost ground we will support, otherwise all them are fine. To jomodong gidhi maber Aroji mano mtoto wa nyumbani nyathino jituma en mania wabro manyo ne bed sita moro Kagundo Road kae mondo embo bio goche chuny boma ka owewe ne ji chamo chuny buore kae to eto no gocho rangwe kuchocho. Hapana, nyaka koro bie chuny boma ka mondo compete. Omegi compete. Nikech gimomiyo thumbe ne ok dhi ma fine. Kidware Gesa oonge, kidware Las Vegas oonge, kidware Benelux oonge nikech oyudore mane gweng kucho. But kobiro to nyalo compete gi the big five. That boy is talented and fine. Dong ni nene kan wadhi onagi show kaka no pull crowd. Boy no fine. Yeah, koro exposure mana matin Aroji chogo ni top. Ji mang'eny ne jikon sani gitedo wende mopogore mang'ang'a wachango kaka osip mang'ang'a nyalo miyo temane gichapek pok awinjo gi but opek nokona ni thum nitie jikon simba pod okalo buogo onge ng'ama nyalo buoge abwoga kama but okalo buogo gimoro biro kata thuango be naneno kochapo piny anyway wamiye credit otemo oyiengo big five ing'eni ok ni aloi but being na nyalo buogi matin amba exist en gima muhimu industry koro thuango temo buogo gi matin bwana ambe antie dongi ya thumbe go chapo mta gin sa en sad story anko nyoro na nindo nyaka kech
Ero kamano nyakanyo endi oganda ke mineno tipo ni endi kuom bende yie mondo okete kaide ma Odiwo jabwanda man kodi na jwang junior watiko ka ichendo Odiwo mondo bende wa kaw thulo machielo ibichaki duke konwa mbaka oyudore ka piny olelo nyalo kazo ka bende taya chero wangwa inyalo ngiso fans magi ang'o chelo mugi ka watiko chero ni endi kaka Odiwo jabwanda fans maga nyalo kono gini nyocha lal but ok na kalal antie projects matimo ngama very busy atimo ga 1 2 3 ok ni nyaki nena TikTok pila ngama very busy okatapga koro kokatap to nyaka many gima gini maneuver go around but antie luo clips are coming tich koka biro I'm around now nyocha onge TikTok but kora abi duogo fully tich ber gimarach wakwero gimaber credit wachiwo handles mangi kanyo kochakore TikTok Facebook YouTube chal nade iluongi ni ng'awa dongo Odiwo mana kaka sikuma kama ni type Odiwo to bira ti subscribe ti follow moko ni lero na lot bo alot bo gino no kuongo erigo ba gine madam no umore go yes ara kama ni nyikara manga jang mani mokelo giko machendo masani endi mano kendi kodwan Jwang Junior lendo mari mapere piny luo jomoko lendo to mako ni bangate ka bende ka ndi bende winjo weche kimanyien e yono ndi madimba sama gitimore kuonde ma gitimore ke goyo mbaka go ganda go ikimani gi chia malichi miworo ka kamano oriti masani oro machelo kendo no chenro machal kod maindi